waduoko mondo waduokgi iduok joneno gi achiel kachiel mana kapod wade studio ka na kwa Ramogi jongi na mondo adhir Joja oko e kaunti ma Mombasa. Joja oko pek mar ngima nitiere ywak mag jopiny dwaro gik mopogore opogore tainya moko bende kwedo kachiel koda riwruoge mamoko makoro sani bende kwedo paro mar chik mar omenda ni. Jo Mombasa wache nade okinyi makawuono machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono aneno ka wan gi luoch moro matin, nyidho kawuono gokinyi koro liet ma jabedo ga kawuono aneno ka odok piny matin. Mana kaka iwacheno, antiere gi jodak ma Mombasa kaendi, adwa ni gin be gigoe dhogi piny ginyiso ni to wach paro mar omenda mar higa 2023 2024 gin gijiwe lwedo koso gin gikwede, to ka gikwede nang'o, ka gijiwe lwedo to gijiwe lwedo nang'o. Wayudo ne Pach moko kuom gi kae sida machiegni ka chakna gi nyingi tinyisa ni to Pach en mane kaluwore gi wach paro mar omenda. Gi nyinga iluonga ni Nicholas Kisara, jadak ma Mombasa ka. Wach medo omenda no an akwede. Kaluwore gi kaka hali mar maisha sani odhi malo to yuto dok piny to ushuru ok rach nikech mondo piny odong mbele dwaro ni mondo kaw ushuru, lakini luwore gi kaka hali mar ngima chalo sani king'iyo kaka wach mafuta kodhi malo to gimoro amora dhi malo, fare dhi malo, chiemo dhi malo, kata kuonde mar dak dhi malo. Sani ko waneno VAT mar mafuta en at 8%. To the proposed bill wacho ni mondo dhi up to 16%. Gino king'iyo mano ng'iso ni odhi double the current taxation mantiere. Mar ariyo, gini joma ng'eny ok osome maber, lakini king'iye en gi weche moko matindo iye ma ketho berne. Odhi to kawo ngima bedo malo kabisa. Awinjo ka jatend piny wacho no dwa ni mondo oged ne ji. Gedo ok rach. Lakini gima gini ok owacho ni sawa obiro golo gine 3%, to kamidhi gede to ni kure nikech kar gedo to dwaro nyaka lo. Awinjo mako wacho ni bigedi, to kata kibigedi ne jogi ibi gol ji e mier to ji duoge town koso udegi ibi ger gi kure. Apani mano ok bedo clarified maber. Kichaki ng'iya anga nitiere taxation moko madhi wuok e gik machalo kaka sako, chama, merry go round. Mago be ipenjori to koro ma pesa ma ng'ato gola ka ng'ato niga achiel nade. Kichaki taxe bro miyo kata joma nigi heart of philanthropy tamore golo nikech wacho ni ere tiende wagol kidhi chako bedo taxed kendo. Omiyo gi pacha taneno ni gini no winjo bed ni obedo people bedo involved in participation mondo jopiny mong'iya ni to ka to dwarore omedi to ka dwarore opunguza. Achiel kuom gima waneno ka piny wacho koni gidwa geng'o wach olo gope mawuok e pinje maoko. Ikoni piny Kenya sani nitiere gi gope tandawe pinje maoko. Koro achiel kuom yore mag medo ushuru gi en ni gidwaro ng'uko wach olo gope. Iparo ni in pachin mane kaluwore gi wach magama? Olo gowi ok rach ka nitie gima idhi timo gi gowino, lakini gowi mikawo to kikia gima idhi timo eto nyaka otami ga chulo. Koro gimokwongo no winjo wen watimo audit wang'in to gope manoseol kate to tiyo kanyo. Kinyalo ng'iyo adieri kama gope go te otiye, then inyalo chake ka nitie ng'ama nool kata in sani kidhi e bengi tidhi iolo pesa, chuno nyaka ibi chul pesa. Ka en pesa ma nitimo go ohala maber to obiro chulore kende, lakini ka ni wuotho kode achiel nade to obiro nyori. Omiyo gimokwongo sani no winjo okwongo watimo audit to wang'in to mano waseolo kate to tiyo kanyo. Then koko wachako wang'in to karo ko waol kendo ama wagine. Lakini kama mano waolo ka be ok wanya ng'iso kama no dhiye to kaso sani dwani koro jopiny ochul, jopiny to dhi chulo to yudo kanye. Erokamano oyude Pach jadak machielo suda kaendi chakna gi nyingi tinyisa ni to wach finance bill ni in ang'o ma diher wache? Ineno ni onego bed ni kadhe kaka entiere koso iparo ni onego weye matin go e kogno matin? An okwongo an iluonga ni Brana Charo, an jadak ma Mombasa kae. An finance bill an akwedo mokwongo akwedo 3%, nikech 3% kiwacho ni mondo ji ogol to jomondiko ji kaka wan jomondikwa kuonde magini seche ma ng'amondiko wachulo 3%, wambe wachulo 3%, manyiso niya odhi golo jomoko e tich nikech koro ok onyal chulo 3% cha. Koro an mana kwedo nikech mano dhi ketho ne ji tich. Kendo akwedo midwa mede fuel nikech ka sani 8% to chako med 8% moro manyiso niya kata mana
osiepewa kata owetewa matimo boda boda ok dhi nyalo timo boda boda nikech sani mafuta dhi malo to gidhi ohala matiende ni kanyo biketho tije gi manyocha gin godo. Koro an wach kwayo ni mondo ji ong'i gini, jotendwa manyocha wamiyo tich gini onego kwedi kendo kwedi kabisa mondo kik odhi mbele nikech gini dhi hinyowa. Nikech sani kana neno ni Ruto sani endi en gi pesa ne monego bed ni imiye mondo owuothogo e pinje nikech imede 2 billion matiende ni pesa modwa miye gi odwa mana medo mondo owuotho godo e pinje, ok odwa tiyonwa godo. Erokamano ahinya. Wayude pajadak machielo. Wacha ni tito wach finance bill ni in inene nade? Chakna chaka gi nyingi. Nyinga Simon Okumaluma, an Jalikoni area. Kalure gi wach finance ni to bedo matek to kendo wakwede. Nikech mano ke yo monego bed ni tiyo go jo Kenya kama kawaida. Nikech rais mosekalo osebedo katiyo gi ji maber. To pok no mede pesa moro ni 3% kata ni 6%. Nikech nitie 3% moro ming'ado gi government taeto moro no bodogo medo. Koro ing'eni en 6%. Koro ing'eni retrenchment kata golo jotich e tijegi dhi bedo mang'eny to kuo dhi medre. To koro kalure gi kata kaka mafuta mabe nyiche oyudi ni Kenya ni. To gidwa usebe ama gidwa lose yo malong'o mondo mi okony kata jopiny bende mondo mi wach mafuta ni orum. To gin giketo ni koro pod gidwaro ni gikete odhi oko ni koro ka duogo gi pesa faida mo matin ambo moko kony kata jopiny. To mani ng'eni kaka sani mafuta seidho iwinjo. Koro ing'eni mano gimoro amora idhi idho. Achiel kuom gima giwacho ni to chutho emedo kwana tamala adek mar ushuru ming'ado kuom jotich. Gikoni mar gero udi ni gikoni biro chiwo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Inakia ni wach ni to diher wach yango? Mano kaponi owacho kamano to mano ok ayiego nikech ing'eni nitie jomoko ma bende osegero ute go already. Koro ing'eni kako idwa ng'ado 3% chande. Mano ing'eni inye already to mano dhine mana government ok dhine mana incho akaida mamo kony kata. Koro ing'eni gero utego dwaro mana ka ng'ato dwaro mana kiyari oduogo penjo jopiny ni to odwaro na tim nang'o. Kaponi ng'ato dwa gero to team saving ne uwuon to ok ni chune. Mano ing'eni koro chal ka gimi chuno ng'ato gi gero mo. Asante. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae. Ka gin be gikoni gigoli pachgi e wach paro mar chik mar omenda mar 2023, 2024 ka yudo ka thoth ma owuoyo kagi koni gin gikwede to gi gik momiyo giwachogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya mano George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Bago twake makare gi jopiny, paro bende nitiere kar kanyo jogo makwede wacho ni joliburo dhi orangego.